Giko en moko kuom skunde mag primary county Homa Bay bedo gi nok mar jopuonjre e odiochieng' mokwongo mar yepo. Tend skundego wacho ni yepo ma kawuono obedo gi chochni ni mar jonyuol nyocha oseng'eyo ni ng'anyo dhi chakore. Kata kamano riwruok mar KNUT nyoloko pache e odhiambo manyoro. Yepo mar tam mar adek mochakore kidam nyiso ni chenro mag somo kidek digni e kaunti no mano ma Kisumu kabod rito mondo mi chenro duto keti e tim kapok jopuonjo chako puonjo kata mana gidhi nyime kod puonjo jopuonjre. Kendo ka wang'iyo to waneno ka nyithindo ok obiro maber. Wantiere gi nyithindo 7 kende ma obiro. Homa Bay sub-county, skunde ma waseng'iyo kagi kata matin, turnout ok ber. Nyithindo osebiro matin. Aneno skunde kaka Kogelo Kalanya, aneno ka 77 moripot, Adongo 87, Lala kama nitiere 7, Akeli aneno 77, Ndiru 41, Chiga 27, Yao 31, Nyagidha 16, kachiel gi mamoko. Kata ka wang'iyo matin gi kende, nyisowa ni turnout ok ber. Skundwa ni nigi nyithindo around 1,600, to kawuono nyithindo roughly 500 emochopo. Wadwa kwayo jonyuol ni ka giyie to mondo gigol nyithindo mondo bi e skul, nikech tam mar adek ni en tam machuok. Ochakre kawuono tarik 26 to tarik 25 Oktoba odhi rumo. Out of nyithindo 1,850, mol tin ne 100 emochopo. But wan gi geno ni kind gibiro.